leadership in chapter 6. Penja ni uchung kanye. Odi yiero dano mobidore koso di yiero ngama chalo na. Moko ana chaka ane kamene ya. Ana chaka. Ana penjo bana. Achako mi achako kari yiero dano koso party. Wan kaka joma tindo manyaka cha Kisumu County wadhi yiero dhano to namba 2 wadhi yiero party. Nyaka wang'e niya ng'ama wayiero ni be en ng'ama osebedo kochung' gi jopiny at all times, be en ng'ama osebedo ka konyo jopiny, be en ng'ama ong'eyo chandruok ma jopiny go through, nikech ok wanyal yiero ng'ama seche moko pok ong'eyo gima jopiny go through. Ng'ama ong'eyo chandruok mar japiny en ng'ama nigi japiny pile machopo ir jopiny, ong'eyo gima dhi mbele e ground. So mano wadhi yiero dhano e mano, kendo en gi ideas manyalo konyo oganda. Then mar 2 wadhi yiero chama mondo party marwa obed gi numbers makoro wanyalo bargain go gi kata ker makoro wan go e coalition. Ka party biro decide ni koro wabedo kode kanyakla. So wan wadhi yiero diriyo, and integrity bende nyaka ng'i mar jowa te. Mabro menya na ng'e ni vijana matindo bro ng'iyo mano. Mogik sema nitiere gimoro ma ambe da gombo wuoye mar tutam ma jowa osiko mana ni tutam. Kendo adwa ungo lwedo women rep marwa Ruth Odinga e wach manotamore kabisa, wach ma jowa osiko mana ni tutam. Penjo na ni sama gisiko ni tutam ni Ruth odok tutam kata mana odok term achielo, ni wan kaka ODM wase decide ni nyaka obede tam mar 2. Kare en ang'o mwadhi bedo we mesa kaka oganda ni koro wan wadwa ni wama koko wawach tutam, nikech nyaka wabed gi gimoro mwadhige mesa. To ka wan wasechako wacho tutam kata wasewacho ni wadwa ni support Ruto, to pok onyisowa ni to wan ang'o modhi miyowa e sirikande ma 2027. Ok nyaka okuongo nyiso ni odhi miyowa ang'o koko wachak wacho wach tutam. So sani apani wabed kaka ne Raila Amolo Odinga oweyowa ni wabed e agreement nyaka 2027, then party decide to wachomo kod mane. Erokamano. Kasmuel.